Okenge medo keti e kaunti ma Migori mar nyuando kanyakla chenro duto mag gayo landruok mar kute mag ayaki e lwet migawo mar thieth bang' omenda manichiwo kod piny Amerika masiro chenro mopogore opogore mar gayo landruok mag kute mag ayaki. Kaka George Maleronwa ywak pod nitie maka gi kacha e wi kedo gi kutego. Dok piny mar omenda masiro chenrogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mando osebedo kawuok e pinjego mag Amerika osekelo kibaji mathoth ni deko thir kata duoko piny ondamo bende koro piny owacho mar Kenya koro osegoyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Chenro mathoth mag gayo landruok mag kutego mag ayaki mayandi siro kod omenda mowuok e piny mar Amerika sani koro chung kama thin ma bende koro pod dhi nyime koro dek chung dwe mar 6 mar higani. E okang' man ni chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki odhi nyime to ahinya gubego mang'awo piny owacho dhi nyime man chenro mayande itimo kod ruogo moko mago mag piny owacho onywandi kamoro achiel kendo koro tim kod migawono mar thieth. Twak mokwongo wasebedo gi jogo eko mayudo services kata mayudo thieth e gigo mawaluongo ni dialysis kata dropping in centers. Omiyo kendo kata pachgi bende waneno ka pachgi bende ber kata ntiere moko ma pachgi beyo moko bende ok oyie nikech moko bende pod nigi luoro. It's something that is doable if organizations and communities beneficiaries are involved from the very beginning. It becomes easy because ultimately we know this is the responsibility of the Ministry of Health to provide health services. En chenro ma piny owacho temo e kinde ma dweche adek. Penjo maduong' en ni to bende onyalo nyago olewo maber to bende en gino manyalore e kinde machuok ni. The integration ber kendo it shows the sustainable way mag health service provision gieki. But again, king'iyo time frame magini otim godo is too short. It is too rushy. It is too rushy ne three parties. One, ne the community themselves kata key population themselves madhikao services gieki kanye osiptende mag sirikal. Number 2 en too rushy ne the public health service provider mantiere kuchocho. Ok yudo time maduong' mar ng'eyo kata mar bedo gi lony mar handle the key population. Wasebedo gi twak health facility mondo wang'is joge ni wan gi joge ma vulnerable mabe joma mine gi joma nyiri to gimbe onego bende giyudo services machalo kama. Apisa mochung' chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Eliza Owino wach ni ok oyot kata kamano gitemo manyalore. Dweche adek to tin to watemo nikech watiyo gi other stakeholders. We collaborate with different line ministries. We are integrating these services. What is it that we can do together? Mondo kik gini jokwa marach. Moko mriruoge makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind oganda mang'awo ywak ni chenro ni makedo chenrogo duto mag landruok mag kutego mag ayaki e lwet migawono mar thieth gineno ka koro ok dhi makare kendo dek ok onyago lewo makare. Director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative riwruogno makedo trogo mago pame kaunti ma Migori wacho ni jogo mang'awo e gamo kutego mag ayaki pod dhi bedo kod pek e yudorego mag thieth ma bende konyo e galandogo mag kutego mag ayaki ka wuok kuom osiptende mag piny owacho. Ji malong' mang'eny ok osebet kadhi. Anyalo kawo kwa mfano community wa manyocha odagi kute mag ayaki kanyo omigi transfer out mondo gidhi osiptende ka yudo ka gin gi buok kendo moko osechako bedo defaulters. To mamoko madhi kawo services mamoko, for example Awendo Dice, Sori Dice mosebedo kaka piloting mag dhi health facilities koro gidhi kacha kaka key population. Koro gipose as general population. Manyiso ni by the time mokalo get kowuok oko needs ge mag key population are not met. So dekelo risk maduong' e community. Akweda ni jogo matije magitimo koro keto gi ng'awo mar gamo kutego mag ayaki en mano miwacho ni dek mithoth kodhi rem chop stendego mag piny owacho mondo gikaw chenro bende koro nyalo konyogi e galandruok mag kutego mag ayaki. Guma nitie both sides. The key population themselves ne gin gi stigma ok ginyal wuok wang'eyo waduto ni these are hidden population. Sani koro gibiro mondo giriwre gi jotuo mamoko nyaka chandgi to watemo mondo wapuonj our healthcare providers kaka ginyalo bedo friendly to the key population. George Juma, Ramogi TV, Migori.